jopuonj mata. Wacho gi slogan mar teachers mata. Nikech kaka wach maber ni ng'ata masani ni tich mopogore opogore okadho e lwet mar japuonj. Koro hadhi mar japuonj nyaka wakel malo. To wanyalo mana kelo malo kaluwore kaka iluongo ni osara. Sala kaka wachulogi. Mano one way. Nikech japuonj ok nyal nyiso nyathini ti matek. Kisomo matek to ngimani biro bedo maber. To nyathi ka ng'iyo japuonj mano tiyo matek mbele nani to shanga ni kwani ni mitiyo matek to neno mana ka in gi iluongo ni yebo to ifwadhori koro gimokwongo manyalo miyo nyithindo kata respect jopuonj ma giyie gi guidance ma jopuonj miyogi en kaka jopuonj present themselves. Lakini kaluwore gi kaka ichulo jopuonj especially e public sector, iyudo ka ok en enough mondo japuonj obed gi a modest lifestyle ma nyathi nyalo ng'iyo ma wach ni ng'ani a respected. Kendo kimedo gi mano to kata mbaka ma jonyuol goyo ga e ute gi nyithindo. Japuonj ng'ane ni japuonj yani ogiwi wo e wi jopuonj gi luor. Japuonj discuss koro kendo gidwaro pesa. Koro giluongo e meeting gidwaro tuition, gidwaro pesa. Koro mano achano chakore gi mbaka ma nyithindo goyo gi jonyuol goyo gi nyithindo e ute gi. Ka gibiro to serikal bende endo ok nyal afford chulo jopuonj maber. Koro jopuonj lifestyle gi ok en modest. Koro jopuonj gradually ogin role models. Kaka na gin chon. Lakini koro eno kaka skunde mag private gigwa ng'iyo ni sama nyathi biro e class ko ng'iyo japuonj ni be oneno kama ng'ama nyalo trust. Tanyalo mana trust kalure kaka i present yourself. Koro ging'iyo ni japuonj gi nyaka wachul gi maber, gichiem maber, gibed maler. Koro kata ka achunge mbele nyathi ka puonjo biology tanyise ni natiyo matek emomiyo an kae. Embo koro wamiyi ni kare kotiyo matek maisha ne biro timo ne bedo maber. Erokamano ahinya. Ng'eni aka oyueyo masani ka duogo penjo machako gono bedanga duogo iri morino kalo mondo miyangi duokane nyadhi mar puonj ni pod entiere kose entiere kama chalo nade. Nyakora Ramogi jwang'wa ka oyueyo masani sawa osekalo dakika 2 tok saa 4 waduogo kod ote bende ma ioro achiel kachiel medoro gi SMS line oyawe na 3 wantiere live e mbui mar Facebook, YouTube kod mano mar X. Yudwa kacha e Ramogi TV ka ituri kodan bende e mbui duto mag Facebook, X kod mano mar TikTok.